Ing'iyo kata nurses gi doctors. Yudo ka nurses gi doctors 66% margi ng'eny gi dwa gombo wuok mondo ti oko. To giwe families gi kama ka gidhi giyud ngima maber oko. So ng'ato yie kata sacrifice family mare kama ka gidhi giyud giyud ngima maber. Koro gima neno ka eni tije onge Kenya. Tije onge Kenya mana mokwongo. Mar ariyo, apart from that, iyudo ka lwasi maber bende mar tich bende onge, chudo bende mar adek iyudo ka chudo bende ok ber. Koro ji te gombo mondo dhi oko mondo tim ang'o mondo dhi yud tije maber manyalo chulogi. Koro I will talk about weche mag salary bedo a challenge. Unemployment rate in terms of jobs bende maonge go. Koro gik mang'eny makelo tabu ni. But kaka sirikal kama koro kang' magikawo makoro exporting labor no en gima kare no. Kanyo bapani wanyalo bedo gi short matin. Tigini ngala ng'ato nyalo penjore ni chudo. Kikompare kata mana kipimo chudo, awacho ni kuom ranyisi en tij go bao. Yes. E pacho kaendi. Chudo mare nyalo bedo machal nade. To man oko, nikech man oko bende wang'iyo weche mopogore opogore, wantiere koda visa, wantiere koda flights, wantiere koda gik mathoth e dhi e pinje maoko. Dibe ni lwasi chudo emosebedo ka miyo oganda koro ringo piny Kenya. Mane achiel kuom gik momiyo ji dhi oko. Nikech gidhi oko, nikech kocha yudo ka kata ken housemaid weche Saudi Arabia mwinane pile pile yudo ka wantie gi kata nyiri modhi kocha to thot pod ji gomba dhi oko. Matini pesa cha ema miyo gidhi kocha. Chudo ber kocha mana mokwongo. Kopogore gi chudo, jobs bende nitiere. Koro nafas nitie kocha, chudo bende ber kono. Kiduogo Kenya wakoni, yudo ka nafas onge, chudo bende onge. Koro blue collar jobs gi ema ji omo kocha. Nikech gintiere readily available, apart from the availability, yudo ka bende nitiere chudo salary bende. Koni pani pod wan mabor matin. Pod wan mabor kaka piny Kenya. Jatelo nosewacho. Anyalo wacho ni an asedhi e piny mar Qatar. Asedhi e piny mar Saudi Arabia. Maneno kaka jo chalo modhi tiyo kono. Adieri manitie ni tije ma jowa lao Saudi Arabia gi Qatar gi Dubai gini kok gin tije ma skilled to gina slavery. Ena ibeda msumba ng'ato. Ya nikech kinwang'o kaka be yo ma ji bedo go recruited ka joka chulo agents ma Kenya ka. Sama gichulo joka kaka jowa mineno madhi bedo maids. Joko ng'eno ng'iewi. Ging'eni ging'iewo jatich. Ging'iewi nikech ochulo ng'ama recruiti, ochulo ni ticket ma hire your services. Koro sama idhi e ode kati tuo to bro chuni ni nyaka tiya nikech no ng'iewi. Ok tiri hospital. Ok tiri hospital. Inyalo ka gima mineno manego ji mang'eny. The best monyalo timo ni mi painkillers. To performance to demand kuomi kati tuo nikech ichule pesa ne. Makoro wasenga. Ichule pesa ne mano ng'iewi. Makoro bikelo tijni bedo kama. Koro ibro nwang'o ka wamanyo tich oko ne jok mar skilled. Aonge go problem. To ka wawe jowa ma koro dhier ema biro ka dhi oko ok gin maber ahinya oko kuma gidhieno. Nikech jok ma recruit gi kagi odich gi pes joka. Kose mi pesa ni to andi over ne ng'ama idhi tiyo ne cha. En osetieko duty mare. Ng'acha bende ng'iewi ma sama uchwanyru e ot to nyalo koni pesa mogolo mondo mi dhi bede e ode. Koro in nyaka tiya. Osami tiyo ni ibiro nwang'o luwore mana gi family midhi donje. Nitie families ma kidonje kata chiemo ok en priority. In ichalo masin ma ng'ato haya Idhi kacha ni ti. ma kose fuel to masin moro amora nyaka chop kuondego. Kata joka nigi culture gi bende mopogore gi marwa. Ahinya e Arabia. Culture gi opogore gi marwa. Ma kidhi kocha bende kok imedo trained well to yudo ka class. Nikech kidhi in Africa ka kidhi household chuo nigi voice. Kidhi urabuni mone manigi voice. Koro nigi opogore in idwa miyo dichuo ma wuon ot respect kaka the head of the family to
kocha chik gidwaro ni that respect dhi ne dhako nikech dhako is the head of the family koro gini biro chandi koro dhako cha koneno ka nyako ma Kenya ka samoro moso chwore gi respect opani sero chwore kato lwenyo chakora chaka kanyo in ing'e ni idwa ting'o your African culture kidhi go kocha tiyudo kok fit gi mar gicha chaka lwenyo i udi ka idhi nongo kaka kocha idhi nongo ka Arabian girls ok nyal bedo exposed to sex nyaka marriage to chuo dwaro sex koro gi rape Africans ineno koro idhi nongo ka jarateng' modhi kacha kato koro youths ka okia ni ma kata bas min gi ma ngo gima duong' ni you're a female they rape you koro idhi nongo ka one of those cases idhi nongo ka ja warabu rape African kata idhi ka police ok bi miyi that attention nikech gineno ni in mean true to their families in ma gibidhi omo kuro kochunogi koro ibiro nongo ka jogi kata